Joriemb matatu e bus park ma Kisumu okwama rito chike mag apaya mar geng'o masiche mag apaya e kindegi mag nyasi mag Pasaka. Mabiro ndalo machuok bang' duol mochung'ne arita e apaya pacho kae mano NTSA tiego joriemb matatu go e yore mag rito chike mag apaya mag geng'o masiche. Jagoro mar riwruog joriemb matatu e bus park ma Kisumu James Omwa okwayo joriembo mondo oluw chike mag apaya mar geng'o thoe kaachiel gi hinyruok e apaya. Tarik 15 tich ariyo mar jumani nyocha wan kod romo e pap ka maduong' mar jo Kenaha, NTSA, County Traffic kod Assistant County Commissioner manochung' ne County Commissioner marwa mano puonjwa ni ndara marateng'no eno chalo pol mar stima ma ok mula oyuma ma sama idonje nyaka ibed weri kino. Wamado jiwo jowa kendo wakwayo drepe kod joma tiyo matatu magen conductors gi drivers ni chiluwore kod chike mag apaya kendo wawuoyo gi jowa ma jowuoth ni sama idho mtoka temiranga hali mar chal mar ndara mar gari midonje kendo sasa magari riembe speed ma ok owinjore en diku more ka jawuoth mondo mi gol sauti mari kende kwer ni driver riembo matek ok wan misigo nikech ngima yudo dichejo ok wadwani mondo wawit ngima e season mar Pasaka ma wan go ni.